Koro kwaya e kaunti no ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama pod waluwo ni wach masira mano timore mano mar apaya. Kwan mar joma owito ngimagi koluwore kod masira mar apaya mangegu koro oidho nyaka 10 to ka japuonjre moro kod miyo lalo ngimagi e kinde mane giyudo thieth. Komanda mar obila ma Homa Bay Samson Ole Kine oyango ni ji ariyogo noyudo hinyruok marach kendo nowito ngimagi e od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Jopuonjre ariyo gin moko kuom jowuoth 10 moyangi ni nowito ngimagi e masirano. Masira ma kochno endo otimore nyoro godhiambo e ndara matudo Kendu Bay kod Homa Bay bang' ka loch mauta otuomore kod nyamburko ma oting'o jowuoth.